Daktari. Aniluonga ni Daktari Dennis Miskela Mbega. An daktari mochung' e weche mag thiedho joma mine, weche mag nyuol, atiyo Kenyatta Hospital Nairobi kae. Kamano. Ma in laktar molonye weche mag joma mine ma ka ng'ama miyo moro amora nitiere gi chandruok. To kobiro neni Dr. Dennis to oyudo konyruok gi kanyo. Osiepega luonga ni daktari wa mama. Joma mine kochopo kuma thagruok gi tuoche gi watego matek mondo wakony joma mine Nairobi ka kata piny mangima. Mondo kawuono kwa biro kae mondo wapuonjre gi joma mine e piny mangima mondo wawinj gik machando gi e weche mag thieth mag joma mine. Kawuono daher mondo wagoye mbaka daktari kotendore kod yore mag konyruok nikech ng'eni e piny ma wantiere kata kama wadake sani weche mag konyruok kata mar nyuol mar joma mine noa chon. Miyudo ka chon ni joma mine nyuol ikonyo gi nyamrerwa kaito weche mag osiptal odonje, osiptal gi nyamrerwa tiyo kanyakla achiel, kuonde moko bende ok ochuno ni nyaka diere machon no ok ochuno ni nyaka ng'ato dhi osiptal. Nyalo yudo ni ng'ato nyalo konyore kata e ot, kata e yo kodhi aora, ato bang'e no oduogo beda maber. Daher mondo wang'ie kidienje mopogore opogore kata yore mopogore opogore mag konyruok kaito wadonje twako modiochieng' ma kawuono. Erokamano. Kaka wacho ni chon ne nitiere jomine ka ne nyalo konyre kata nyalo nyuol ka gin pacho. To king'iyo ka ndalogo bende mine be mane tho kata nyithindo mane tho e process kata yo mar nyuol kata konyruok bende ng'eny. Koro ne lakteche ong'iyo piny mangima ni ng'ama miyo ok onego bed ni ng'ato tho ka konyre. Ni nyaka maisha ng'ato potea kotemo kelo ngima e piny kae. Koro nowach ni ber ka joma mine nyuol e osiptal kama nitie joma ong'ith e weche mag konyo joma mine e nyuol. Momiyo sani kaka piny mangima watemo wacho ni ng'ama miyo ka tuo kata ka en gi ich, kosefwenyo ni en gi ich, nyaka ochak mana dhi kar thieth. Inene klinik kata ka mana dispensary e kor gwenge. Inene nitiere pim itimone. Kochopo chieng'ni mar nyuol bende ipangone kaka obiro nyuol kata kodhi konyre e yo ma kawaida kata maonge bero kata ka nitiere thagruok mowuok ni nyaka kod bare to iyudo konyruok e osiptal. Emomiyo kawuono wadwa ni wago mbaka matin e wach mar nyuol maonge bero no. Nyaka wagone jo nyamrerwa erokamano. Yes, iluongo ni traditional birth attendants. Mosebedo ka konyo mine kod gwenge nikech gwenge moko mane kane pok otim devolution. Osiptende ne onge. Barabara zimo mama much okayo ka onge kata kaka nyalo chopo e osiptal. To joma ne ni kod gwenge go mane nyalo konyo ng'ama miyo ka konyre no okonyo mane ginyalo. To wang'eyo ni bang'e to seche moko ng'eyo ka mama onyuol to nyathi oyudo tabu moro kata miyo oyudo tabu moro ma weche dhi owuok marach. Emomiyo ko wacho osiptal koro bire motegno ni kada kande ko wasegero osiptende mang'eny e kor gwengegi. Koro mondo wamed jiwo jogweng'wa miyo ma kaluwo kata e piny mangima mondo ka gido saa mar nyuol ochopo to gidhi gikonyre osiptal. Erokamano nya ileronwa maber mokalo kendo imedo pimo kendo imedo jiwo ogandawa ni sama ng'ama miyo oyudo kata ofwenyo ni entiere gi ich to ber kodhi e klinik, ber kodhi e osiptal. Bende kotenore kod lakteche ma olony e tuoche joma mine kaka in daktari wa mama, nitiere chenro moro ma bende nuleronwa kacha ni seche ma kata ng'ama miyo ikore mondo miyo makich bende ber kobedo machiegni kod osiptal mondo mi pim dende ng'iya ni to dende bende nitiere kod tuoche manyalo miyo ijni ok dong maber ka nitiere to mondo miyo thiedh kapok odhi mabor ahinya. Yes, mano gidongero luongo ni preconception counseling. Ing'eni e piny mapod wantie sani kaka Kaluo kaka mana Kenya wakae. Pod ni wach mako e chien wach ma ng'ato pumna ni ni dwe ok obiro. More accidental. Yes. To kaka WHO kata riwruok mag dakteche mag joma mine e piny wacho ni ng'ama miyo kapok omach ko ich ber ko dhi ir daktari. Titiwo ne puonj makende ming'ise ni kido mako ich to ka nitiere yedhe kata ka yath mag pressure mimuonyo nyaka go wawil wamuony yedhe moko pogre gi kikil tabu. Ka miyo manigi tuo mar ndulme nitiere yedhe ming'ise ni mako nyaka riwe kikitigo nyalo miyo inyuol nyathi manigi chandruok moro amora e yo mopogre. Kata ka nitiere ni ing'ama miyo mantiere kata mani madho kong'o tidhi ko nyaka duok chien kido mako ich. Koro puonjo nyaka bedi. Ka in ng'ama miyo ka mimi gi tuo ma duong' kata mar HIV ni ing'isi ni ndiye kaka odwa mondo level gi mag virus ochopie mondo apoke yudo mako ejino. Koro en gima ber ahinya ka ng'ama miyo especially mine mong'eyo ni en gi condition moro amora kata tuo moro amora e dende kata tabu moro amora man go e dende
manyalo inyo nyathi kata nyalo inyo ijno ya to biro tipuonje ni koro dendi ka pore ok nyal mako ich rit mondi seche moko ka nitie ngama miyo man gi tuo mar adundo heart problem ya ko nyaka ngite ni kama adundo nitie ni kimako ich sani tidhiro thagruok mbele kae ko nyaka rit mondi ko is very important mondo joma mine kapok omako ich idhi migi puonj ati miyo kata yedhe moko mimiyo gi boost nutrients kata boost dendgi maber deno mako ich to onge wajata kimako mana ich ni pumna ga ich owuoge kata giponge mose kethre ichaka jaga clinic wawacho sani ni ka iponi gi ich no tidhi dhe clinic machiegni kodi tipimo remo level mar remo manie dendi wapimo tuoche mopogore opogore dendi kanyo wapimo sukari gima nyalo thago ijno kata nyalo thago dendi kata thago nyathi madonjo e ino ya kuko ye pim monge kaka chal to nitie yedhe mimi ma romre kichado ka nitie jothura moko ma koso dhi clinic ndi yedhe ma imiyo mine mimo yungu kia folic acid iron folate gi iron yes yedhe go osetim research mosetim lony maber ma yuni yedhe go konyo e dongo mar obwongo mar nyithindo yes ka nyathi onyuol to nyathi maybe onge obwongo ka nyathi kene spinal cord lombro ka ntiere tabu modhi owuok iluongo ni spina bifida nikech no kotiyo gi yedhe go koro yedhe pakata ko miki ngama miyo nyake muonyi gendo ka joma mine moko miyo kendo gikano gi kane bege oyendo wuondo daktari to matokeo makoro wuok marach ko yedhe go nyaka itimo clinic di clinic ipimo sukari pressure e piny masani Kenya kae kata kama tie tuo masani nego mine mogik en tuo mar pressure to nasi kata wacho e show kae ni ilo ni preeclampsia makoro pressure bira magalagala mama koro gore pija ja ndulme to remo dok piny to nyathi tho kata iye en tuo ko idie clinic chon mo pimo yedma ni tagro mar pressure no ndi yedhe be mi magengo complications mag tuo no ya to kata ka ngama nigi tuo mar pressure no ni ije mokadho ni do tuo no ndi yedhe minyalo mi mondo geng kik tuo duogo kendo ya ko mage momiyo dhi clinic diboro iwacho ni kichako duche adek mokwongo nyalo dhi dichiel tim pimno at igo scan inyo kaya nyathi dongo maber kaya nyathi ma dende chal maber ke nyalo yudo ka itingo ich dweche 9 tido ko nyuol nyathi ma kosenyuol to daka par ke jonywere kata ko maybe onge adundo onge parts of the body ko scan timo niki konge biro dweche adek mokwongo go then dweche adek madiere bende chaki ngisi nyaka konge chaki dok kendo didek e clinic no then dweche adek mogik yaji mondo ko nyaka dhi kata dingwen kiko ichigni nyuol ingama delicate so wachi dhi clinic no ngama kikiriti late na seche mangeny kanoka ngama miyo bire clinic for the first time kuchigni nyuol tipo nyento mama ne in kanyo weche giti yes ipuoi menya ka wuono wakel jo piny ni dhi clinic no kigama miyo kisefunyo ni isegamo remo chak clinic immediately ilero maber mokalo daktari kendo mano bende makelo waitwa ko odiechieng' makawuono nyuol gi dhood nyodo nikech sani waseyudo ni watiere kod yore mopogore opogore kata kidienje mopogore opogore ma joma mine nyuol godo kawuono wadwaro ket maino e yo ma nyuol gi dhood nyodo to kapok wadonjo kanyo wantiere kod kidienje adi mag nyuol kata mag konyruok mag joma mine ileronwa maber Dr. Ida ni mokwongo kaber kapok imako ich to ber ka idhi e hospital ma daktari puonji seche mise mako ich ber kidhi e clinic ndalogo duto te mapuonji maber koro wasechopo kama wating'o ijni dweche 9 chopo kama koro nego beni nyuole wan ga kidienje adi kata yore adi mag konyruok kata mag nyuol daktari koro ntiere yore ariyo mo ongere yo mokwongo en nyuol mar dhood nyodo ma kawaida modwa go mbaka kawuono modwa go mbaka ni kawuono to seche moko yudo ka ntiere tabu manyalo wuoke ni miyo nyalo nyuol e yorno koro ichuno ni nyaka idhi e pala mondo ogol nyathi gi yor pala ya koro mage ariyo to mar nyodo no bende ntiere seche monyalo nyuol ma nyathi ugo ga kende to ntiere kaka kamiyo tuo kabisa kata mama onge gi teko moromo to ntiere uni vacuum delivery ma ntiere machine mikete wi nyathi tiywayo go nyathi mos magole ira ntiere maybe ntiere mama manigi tuo kata mar adundo ng'ama manigi tuo mar adundo ok nyal push ok nyal dhiro nyathi ok nyal chol remo nyuol kende ko nyaka konye ko je ma rem mar nyuol no biro to se yawre maber tiketo machine to ywago nyathi mano be wang' no go mbaka ne matin
Yes. Mano to wabo pango die chieng' machielo daktari pimnwa yo ma inyalo ywa nyathi gi mashin. Mathoth ni wawinjoga en mar CS mar pala ka koro wadonje machielo mar nyuol gi dhood nyodo. Adwani mondo wang'i ane ber mar nyuol gi dhood nyodo daktari e chenro ma kawuono nikech iyudo ka tinde kotendo kod nonro mopogore opogore mosetim kata kotendo kod mbekni ma osego thoth mine ma pod tindo wadendo kata ni young mothers ok gidwa nyuol e yor nyodo kotenore kod paro kata magisega bedo godo ni samoro konyuol e dhood nyodo to samoro nitiere kaka ngimane kata dende dhi kethore kaka ng'ama nyako kod weche makamago. Mulna ber mar konyruok gi dhood nyodo. Manyalo nyiso joma mine en ni yo mar nyuol kata yo midhi nyuol go onego bed daktari kata ng'ama olony e weche mag thieth emanyisi to mi advice maber. Kik ubedi ni en mar ahola kata mar mbaka migo e saloon ni tim kama kitim kama. Kata kapok awacho kata mar nyuol mar dhood nyodo no. Nitie mine moko mawacho ni en odhi e pala. Lony hapana. Ara nyuol gi dhood nyodo nikech wacho ni joma odhi e pala mago joma nyap. Ka daktari osikisi ni ibonyo nyuol e yo makama ti mane kaka iluwo. Koro kawuono wacho wach nyuol mar dhood nyodo en gi berne. Nikech kane ochwe kaka dhano nochwa ni nyuol onego ni bet a natural process en yo ma ka nochwe dhano kaka dala ka ntiere to chia nyuol e yo ma kawaida ok ter gi pala no kamano ka no pangi lakini kika dile opogre nyalo end up ni dhi e pala. Ko ber mar nyuol kawaida en ni inyalo kidhi nyuol sechego to gini bero cha en ibo dhi hospital ibo bedo hospital almost a week kidwa chango kidwa nyaka changi and all that to nyuol gi dhood nyodo ni en dendi kisa nyuol titieko mana wachino igolo mana biero to idok dala ka ntiere maybe kenti kamano obare kata no yiech matin titwango tiloso kuro chango ne en chango mapiyo to bende ka en ma gi conditions kata tuoche moko ma nyalo miyo chango mar kidonda mar pala cha budhi to ka kodo kinyuol ma gi dhood nyodo ni koro kidonda mo michako chandiko kendo idok mitim gi maber ma nano kata kamine moko dala kucha dhi kar thieth gokinyi to nyuol godhiambo oseduga mana odhi omo pi otimo na gige kawaida koro chango neno en maber kabisa to iyudo ka rem bende onge rem mang'eny nikech ing'e ni kidonda mar pala cha bende adhola no nyalo kete gi rem moro bende ma kok yudo thieth maber adgeni wach mar dhi e pala bende kedo ka ng'ama ok olony maber e wechego nikech seche moko bende idhi e hospital to kaka daktari kaka jatuo ikia lony mar ng'ama dhi teri e pala no ini jatuo pala tiyudo ka maybe ng'ano ok olony maber ma chak kelni tabu moko kendo kata mana wach mar yath michuoyi ma kidhi nyuol e pala no ma mi koro kiwinj rem no obed gi complications ge mang'eny kaka joma tho ka odhiye koro ok en ber ka ng'ama miyo dhi e wach pala no kagima en gimoro mar moro na ni ngikane no dhi kama cha beda dhi kama cha rem mar dhood nyodo no nyuol mar dhood nyodo no ok en rem ma nyalo miyo koro ni jose nyuol kamano mang'eny kata nyuolo kamano koro kingado buogi ni ani mita rem ma kikitem nyathiwa macha kikitem ineno ilo donjo muchako ka en to one now daktari anti pala ni ai mama boko kata boko kichako ka dembri gini podi no mine ma tudwa kalu kai bela hinya kata kanyata kai kidange mama mago ko molich mayuak malich madwa dhi pala kata boko wachi gini mine lugo gini abani pain threshold mwaluro kabisa kama daktari aneno kikelo na video moro maber ka mokalo ne johera mar chenro ni masamoro neno chenro ni kantiere pacho daktari ochako mana pimonwa ber mar nyuol e yor dhood nyodo. Namba 1 owacho kacha ni ibro dok e tije ni mapiyo piyo kaeto bende leronwa kacha ni adhola dhi chango mapiyo piyo kaeto yedhe michuogo ng'ato seche ma entiere e palacha bende samoro nyalo kelo ga complications kanye ma pod wantiere kapok itang'onwa video mar kaka ng'ama miyo konyore e yor dhood nyodo. Kik dhi mabor kata matin kikisudi waduogo to ka waduogo to kanye mwachako godo en penj laktar ko kale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya.
Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Manas kipide otieko ndalo iga chiel dweche aboro. Manas onge sama timo be ndalo mage. En ipidhe gi chieng' kata oro. To gima dwaro ni ka koth ochwe to kano pi. Every time I top up using Airtel Money, napatio 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Tobias Nyuol, mimi ni mkazi wa Bondo. Nimekuwa nikishiriki mchezo wa Shabiki, hatimaye nikaibuka mshindi. Ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu wazidi kucheza huu mchezo wa ukweli. Hii pesa napanga kulipa nao fee na ingine kusaidia nao wazazi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Liechi kuodho kolo kong'e. Tiendeni ng'amara tego molo igi teko. Okinyal wiye ka en machiegni nikech mano to goi ma onegi. Irito mondo dhi mabore ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wiji. Niki gitem wuoyo marach e wi joma ohewo gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoi sidang'. Dial *811*276# to get liech ikuodho kolo kong'eye. Penj laktar kokalo RAMOGI TV kawacho ni ngima en mwandu. Wasebedo kod twak mopogore yore mag nyuol. Kawuono wang'iyo ber mar nyuol kata ber mar konyruok ka itiyo kod yore nyodo ma Nyasaye nochweyo. Daktari opimo kacha ni kata kamano ino wuon onego beni luwo mana gima daktari owacho. Kowacho ni ber kiteri e pala to ang' yie gimano. Kowacho ni ber ka inyuol e yo mapile kikiram ni dwaro mana yor pala nikech ong'eyo gimomiyo nyisi kamano. Daktari ni wantiere kidieny ma wang'iyo kaka gini timore seche ma ng'ama miyo konyore. Dwaher mondo mipimnwa maber gima timore e dend ng'ama miyo kaeto kaka gini bende nyalo konyo nyathi nikech aneno kikelona video maber mokalo mabende nyalo leronwa kaka ng'ama miyo konyore kapo nono ni okonyore e dhood nyodo. Machiegni daktari. Erokamano we achung' bute kae ka machiegni ka ipimnwa go maber. Koro ka ng'ama miyo chako winjo rem, ndiere rem ka muoch chako kae. Muoch chako kae, ndiere rem muoch dire, ndiere false labor. Rem moro mok kel nyuol. Ena ni ira miera mato onge kaka omedre. Koro mondo ng'ama miyo ng'e ni en gi muoch mar nyuol. Nyaka ng'e ni en rem mabiro to dhi. Obiro to dhi. To kata obiro to dhi after dakika amoko adek. To obiro bang' dakika moko ariyo kata dakika moro achiel. Ono ka
space mag remgo ko obiro to odhi lakini medre to medre kano chako ni en remo kiwango moro kama to en remo makoro meda ko remo medra oidho tikini makoro en remo mar nyuol yes en muoch to pi be nyalo wuok no ni amniotic fluid pi nyalo wuok ma kadhi mari kaiti mama bende atino kasi chemo ko bende winjo ka gima ko inyo ka idadhi echo idadhi losri tikini mano koro nyathi o chuchupo machiegni makoro kike sud but ni die echo nyalo nyolo nyathi icho koro kai koro nyathi cha koridre gi piny kama en nyodo ma ino ni uterus ma en od nyathi koro ka nyathi cha koridre gi mwalo ka muoch biro to od nyuol no medo contract to odhiro nyathi ko dhi piny to kai mako yuga ipimo mai cervix kuma en yuga ipimo ngisi kai 2 cm 4 cm kai mwangiyo ni kar nyuol yo mar nyuol no oseyawore marom nade koro wange ni chigni nyuol ka koro yawore makoro kai oyawore te kabisa yuga ka omedo medreni to wapimo ko wange nyathi koro chigni makoro kai oyawore ma ni fully dilated to nyathi ridre piny ko kai ma onge complications to ka winyathi ok chak banjre to ko apimo onjo ka winyathi chako banjre chako chako kuot ngeni kar yo mar nyuol no koromo koro miyo yana tero e pala ya to ka nyathi uko kama ber to ndo ka ilo ni crowning we bro biro maber makoro as daktari you receive winyathino tigole ya kisegole to ntie kaka wangado nini ingado placenta kata mana biero to adbiero igolo bange to nyuol e yo mar nyodo ni makanya ngama miyo obiro ni biro nyuol kanya thio obiro gi wiye siyo kanya thio biro kobet okanisa teza nyathi bodonge yi ko ka wiyo ngeo pinya kitangunu ka ni wiyo biro mokongo siyo ko yo tiende koni e ma biro chako koni to kai ngama mima pokoro konyre before no ni doctor koro mane crowning yes my crowning ko which ko no ka which se wuka in ka dende koro wuok to te to doctor receive yes he receive as to kanya tio se wuok te kanya omake kama so ingado nini hilo ni the umbilical cord me ko ni kanya tio wukati clamp kanyo tingado to makoro bodo tigo legi biero to nyathi bet idhi godo itero ne min mare koro gima nyaka ngeni ka nyathi ne wantiere kama samoro nyathi bende nyalo wuok ka obet kanye kama ne wantiere dwa ni imulnwa kanyo bende kapok wadhi kapok wapoko wil yes koro ngeni kaka chuch mar Nyasaye okini kila kitu wuok no ka ikini ng'iyo picha ni ndo ka nyathi obiro gi wiye yes wiye mokongo okadho e bath canal kata kar nyuol e yor nyuol seche moko ka nyathi ka donge yi tingi nyathi obet ma wiye ni e makoro ni malo to tiende ge makongo kai to delivery ailano makoro nyathi tiende koni makoro kongo koni okay nyuol mayot ka idi ngat ma miyo mane poko konyre ka nyathi ni mokongo kabisa because wono ni prime mozo ni nyathi nyalo wuok tiende nyalo wuok nyathi kwamo omoko ya ki nyathi madonge ka wiye duong moingo dende ku nyathi nyalo moko nikech wiye koro dongi malo wiye dongi malo tiende geni piny e momento ng'ato ng'isi ni nyathi ni to bet en ok nyalo nyuole yo mar nyodo nyaka wateri e pala to kiki insist although seche moko mama nyalo chopo e hospital moleo modeko kabisa mako chopo tiende nyathi osiwuok oko ng'eni ji ok nyal tere pala itimo na ko chuni manya ko nyuola kamano ma seche moko be ka happy lakini ni nyathi yo moko in the worst state nyathi nyalo kata tho samar nyuol no emomiyo watemo jojo piny ni nyaka idhi hospital nyaka timni scan kwanza ka edweche adek mogik mondo ng'eni nyathini obet kata obiro gi wiye ajo dweche adek mogik nikech ka en picha manogo chon kapok ochopo dweche adek to nyathi nyalo biro ko gi obet to ka ich medo dongo otuga tuga kanyo machoko lokre mo ketugi maber ko ka ibet idok gi 1 month dwe achiel tidhi nyuol idhi tigo picha tigi nyathi no biro nade mondo ing'eni di hospital ila mane mar nyuol idhi hospital mane gi theater minyalo timni bero to kidhi hospital maonge theater mong'al time bero to nyathi owuok oyud ka nyathi obet ibo konyi nade ko chako ring kodi manyo ambulance kini idhi chopo e hospital mantie
kar pala to nyathi otho. Daktari wantiere kod nyithindo moko ma bende inyuolo ka umbilical cord otwegi ominogi ka ponono ni nyathi chal kamano titimo nang'o? Ndiere umbilical cord jomakia en tol ni inene en tol ma okawo biero ng'eni biero ni kuom ng'ama miyo e nyodo kata uterus to en mogolo chiemo kata gi oxygen gi remo kuom ng'ama miyo to keto ne nyathi kodo tol no nyathi nyalo bet nyathi ma tugo mang'eny mokawo tol motuere go monalre go tadichiel kata diriyo matimore ga seche ma nyathi tuge yes jogene na bal migo kacha ma kon ipi ena balo ko dugo mang'eny to bibi e chuch nyasaye bende tol no bende en tol ma obor matin kore ka go scan timizi ni ni ya nickel cord e report ko ni nyathi ni mama ni nigi nickel cord yani tol no odhi na ringute to lakini en ni ka onale kabisa to nyalo nigo nyathi e nyalo dewo nyathi onyalo dewo nyathi yes ni ko nyathi ok nyal yueyo maber ya ikara nyathi manie ich kuno bende pi manene yeno omodho ema loso ne lungs ge to loso ne obo to loso ne kidneys ge ko ndio demo ko yakara monyo pigino mondo los dende to nyalo nego nyathi kora sama nyuol bende se midhi nyuol kata kidhi konyri to gino dewo nyathi ko ngeni ka ich medo dhiro nyathi oko to tolcha be medo rido nyathi kore kile ne nyuolo nyathi ol nyathi gichoride ma kako medo dhi piny to gichabe medo ride medo de yes ubeka jibo to ka inyalo gisi ni ai mama gini orido nyathi ahinya ma kono nyako nyola yo mar pala kamano yes en page laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu ponono nitiere kod penjo moro amora nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS namba mar SMS en 236000 bang'e no bedi bro yudo thuolo mondo mi igo simu ipenj laktar ponono nitiere kod penjo moro amora ma diher mondo mi penjo laktar. Daktari daher mondo mwang'iane kata mondo mi inyiswa ikruok mathoroga bede seche ma ng'ama miyo dwa konyore e yor dhood nyodo kama anikech okobia siptal to nyola kamano nyaka bede ikruok monyalo timo kaka ng'ama miyo kod ma siptal kata lakteche kaka untimo ikruok chalo nade? Yes, ko ng'ama miyo ko chopo e dwe mar 7 madhi 8 ko biro neno daktari e clinic kata dhi neno e thieth moro amora kata ko neno daktari ko dhi kata neno kata nurse to nitie picha manyaka go mokwongo mondo geni nyathino pek mare rom nade ka nyathi maduong' ahinya to geni nyathini 4 kilogram maybe mama no nyalo nyuol e yo mar nyodo koro jako pang wach pala achiel mokwongo picha no mar ariyo bende ng'ama miyo ni kano ose chopo kanyo to itimo birth plan ma birth plan en ni ka ng'ama nyalo nyuol e yo mar nyodo to ing'iyo ni hospital mane mantie bute machiegni monyalo dwaro biro nyuole to ko ne ni nyalo bet gi complication moro amora tigeni in kida ka muchu chako to kike dhi hospital maonge theater ko tigeni in kidhi kata mabi county kucha mantie theater ko ng'eyo from the word go ni anto ipimo ni chon mondo ng'e yo mabro dhi nyuol go to ka in bire ntiere maybe ni tuoche moko ma nyalo tamruok nyuol mar nyodo kika for example ka miyo nigi tuo mar HIV nyaka timne pim ing'eyo go viral load ko ng'ini ing'eyo ni midhusi matuoni en level kiwango ne en rom mar en mar rom nade nikech watemo timo sani gino ni PMTCT watemo geng'o mondo ng'ama miyo kik mi nyathini nyuolo tuo maduong' mar HIV ineno koro kose pim to ng'eni virus ni virusi gi yath mama ni muonyo gi o suppress tuoni matuoni virus onge mama ni oyiene mondo nyuol e yo mar nyodo to ko yudi ka virus no ni malo to yini mama ino nyalo nyuol kamano kech seche midhi nyuol ni process mar nyuol no en ni traumatic nyalo ndiga kata iremo manyalo kikre ma nyathi nyalo nyuol gi tuo mar HIV momi nyaka tim pim no mondo mama ong'e kiwango mar virusi e dende ko apoko nyuol bende kedo kantie mama ka blood group ne en gilo ni rhesus negative to ka blood group ndiye positive gi negative o blood group o all those blood groups ko ngeni rembi chal nade kitrembi ka mama en negative rhesus negative to ndi yath manyaka chuoe e dwe mogik no kod kose nyuol ma yadhno iluongo ni anti-D inyiewe siling 5,000 mako ko chuoe yadhno to nyathi mokwongo nyalo bedo maber to nyithindo manyalo luwo bang'e nyalo tho kendo nyalo yudo thagruok maduong' ma nyathi nyalo ka dende opong' aponga gi pi ma iyo opong' gi pi adundo opong' gi pi obwongo opong' gi pi nikech no kochwe yadhno koro mago pim ma nyaka ng'i ka mama ni chiegni nyuol ma pesa no ikre go ma within kose nyuol within
hours 72 hours kama like odichingario kama obedo se chuo yadhino yeah kumango krok manya kibedi go of course mama mi obedi nyaka nyeuleu ni mawom mag nyathi ibedi kingeyo kata kaka tine linda mama kuchul to bele kaka ni wach pesa no tigini ni kadhi nyole private tabo chulo bill kama mondo kikiket jogwengu ge rambe ni miyo kwa mogi nyathi hospital to you had 9 months to prepare ko ringeyo ti kiri maber mondo nyuol kikibedi emergency because you have 9 months ikidocho chiko mar ikri ne wendo mabiro ni kikichakre ko ni wendo sichupe dol ko dhi kwayo mongo gi chumbi e samogik kamano en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu ponono nitiere kod penjo moro amora nyalo tudori kod yor SMS namba mar SMS en 236000 wakawiyo kawa duogo tibo yudo thuolo mondo migo simu ipenj laktar kik isud kata matin. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Nyuol, mimi ni mkazi wa Bondo, nimekuwa nikishiriki mchezo wa Shabiki, hatimaye nikaibuka mshindi. Ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu wazidi kucheza mchezo wa ukweli. Hii pesa na panga kulipa na ufi na ingine kusaidia na wazazi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Riwruok mar Azimio la Umoja owuok oko ka penjo piny owacho kuma gigole siling bilion 50 mag Hustler Fund. Mbalariany ma Machakos olor apoya bang' ng'anyo mar jopuonjre ka kwedo nek mar nyawadgi. Wuon gi owinjo ni sum mane en bom nyaka beno madho kende notho kuma ne dala kochia kuma ne giaeno. Dichuo moro negore tok miyo nyithinde sum kendo chuogi gi pala e gweng' ma Kochia e kaunti ma Homa Bay. Penj laktar kakale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Idane studio kendo ong'iyo kodwa opuonjwa yore mopogore ma ikruok monego beni timo seche mang'ama miyo dhi konyore. Owacho kata ni namba 1 nyaka ibed machiegni gi osiptal, ka ponono ni dhi osiptand piny owacho kata mar sirikal nyaka ing'e gigo midwarori godo. To wacho ni gimoro ma ji timo dakika mogik niko kiringo koni gi kocha kaka imanyo kaka inyalo konyori ok en gima ber kata matin. Daktari bende wanyalo bedo kod complications kata tuoche maluore, chandruoge mabiro tok ka ng'ama miyo konyore e yor dhood nyodo. Mabende ni sewacho ni kaber ka onge chandruok to nego beni maa e yo ma joma mine konyore godo. Yes, intiere thagruok ma ng'ama miyo nyalo yudo bende kodhi nyuol e yo mar nyodo. Ma research motim e piny mangima gi riwruok mag dakteche WHO
wacho ni gima nego mine mogik mine madwa nyuol e piny mangima en wach mar remo ma ng'ato chwer remo bang' nyuol luongo ni PPH, postpartum hemorrhage. Ma ng'ama miyo kosenyuolo ni kata ka remo wuok to maybe en remo mana ma ok nyal kadho nus lita. To kendo ka isekonyri to remo kochako bubni malich ma si nyaka ng'eni ang'o dhi mbele, mano complication achiel kuomgi. Mabe kong'i wachne boyudi kata ni mamani maybe biero odong' e iye, koro nyodo ok odok e wang'e. Kaka ka ng'ama miyo bende kane odhi nyuol nodhi ka rembe ni piny, ne gi anemia. Koro seche ma in gi anemia ni to nyodo bok dog e wang'e kaka bende dok bang' nyuol. Daktari wantiere kod Caroline e simu kiyiena mondo wakaw simb Karo kapok wadhi nyime. Halo Caroline, penj laktar. Apenjo laktar niya. Machiegni dhi nyime. Na an gi ectopic pregnant. Notim operation. Placenta nodong'. Ora penjo ni ba nyalo nyuol kendo. Ectopic. Ectopic. Okay. Caroline, ne joma kia wach ectopic. En ni ka imako ich onego we ni dongo e nyodo kata e uterus, agulu no. Mane kuma ich onego we ni donge. Tudo ka ng'ato nyalo mako ich to nitiere tubes, fallopian tubes matong luwo mondo tong' odhi orom gi kodhi mar ng'ama dichuo. Ka ijino ka tong' go seromo to ijino dhi to donge e tubes go, to tube no kama mathis ma bang'e ka nyathi ichako dongo ni to tube no barre. Ma nyaka tiri e theater mondo gol ijino ma twang' kama barre no. Koro ka ise mako ich mar ectopic no mog konyi to pod inyalo yudo konyri, inyalo miyo mak ich maber, migamre mo maber, kich tube ni kata kose twang' konchiel to koma no koyudo thagruok cha pod nyalo kelo tong' mi mak ich. To bang' mane maka ich ma ich nyalo donga maber me nyuol e yo mar nyodo. Pala mar ectopic ok chuni ni nyaka idong e pala kidhi nyuol. Ka jibo joma mine biro ni an gi pala mano yanga mokuongo mar ectopic, koro nyaka doga e pala kadhi nyuol kendo gich no ko bar nyodo, no ko bar uterus, no bar ma tube cha ema no twang'. Koro ng'ama kaka Caroline nyalo gamo remo mama kich manyuole yo nyuol maber. Antiere kod simu machielo. Halo Victor, penj laktar. Hello. Machiegni. Kama na nyaruti. Machiegni. Penjo na kama. Ano ni penja laktar. No mo mi osichamo kuma mi toka. Kapo ko bi chiko. Yoro ne ke ko mar gi biro. Richa biro ki richa muro. Moko biro kakando. To ko richa chiko. Moko biro richa para. Ang'o makelo ok awinjo maber nyaka ni winje daktari. Nopenjo gimomiyo ije moko wuok kapok ochopo ndalogi. Yes, e chuech mar dhano beni ich nyathi nyuolo gi dweche 9. Yeah? To nyalo yudo gima mama nyalo bet gi called premature labor. Ma muoch chakre kapok mama ndalo ne oromo. Ma nyuole to ich moko wuok bedo ng'ama miyo nyalo bet ni en ko mako ich to iye wuka maybe first trimester ka dweche mokwongo gi. Nyalo bet namba 1 mokwongo en ni kit remo mar miyo ne gi remo mar ng'ama dichuo ni ndio kwinjre. Koro ijini ko maki to nature kata chuech ma Nyasaye temo golo reject. Mano mokwongo ng'ama nigi tabu no nyalo yudo mondo dhi opim yudi ka that's a problem. 2 en ni ineno kai cervix kai kar nyuol kai e dhod nyuol kanyo kapok nyathi owuok mene obedo olorre kabisa. To ka en ni ng'ama miyo there is a weakness kanyo to ka nyathi medo dongo ma nyathi medo bet mapek ma kilo medre cha to weight no biro kanyo to yawre ma bende mane kosefweny kamano to no bende itimo nade idhi to itwang'o ni mark stitch. Idhi tikawi tidhi e theater titwe kanyo gi uzi yalo ng'ama ka kibeti to twang'o ma chieng' kichigni konyri ni tidhi tigolo usi no to koro nyuol ma kawaida. Koro mano be nyalo kelo problem. Mar adek ni ka in gi tuo mar sukari. Tuo mar sukari bende joma mine nyalo bedo ni koro ko mako ich to nyathi tho iye kata rem chakre machon. Kata tuo mar pressure bende ka in ng'ama miyo ma pressure ne idho malo
endo kaka picha no keto kanyo maber cervix no length no nyaka bede length no gi bor no gi thickness no ichop bedi kaka kanyo dhi obet ni koro ni kayo dhi obet length ni obedo short koro kanya thima to bet maduong to uwuok mayot ya mane mluwe ni cervical incompetence makoro nyaka koro twang no koro pressure bede nyalo kelo tabu no ma kai ngama miyo ma ise lalo ich diriyo kaluore onego beni next time kada ich maluo mara dek nyaki di clinic daktari makna maka kanyo wakawe simbe Evans kapoko lal noa mondo mi wadi nyime kod kama wantiere no Evans hello penji laktar yes my Evans ka work kama machigni Evans penji laktar kama dada no konyore dala no konyore kende to konyruok ne to no bleed kasto koro nodogo chung koro winjo lite bathe koro kang'ena ng'a nyalo kelo mano to bang'e no be nodhi e osiptal koso nuweya weya kamano nodhi e osiptal nodhi e osiptal nodhi ata nyathi e klinik to but remno to pod owinjo owinjo rem e bathe daktari seche moko ka ng'ato o bleed mang'eny ahinya nyalo kelo tabu kata manero e kidney to gima mondo kik abed ng'ama funga mbaka eni inyalo mana ng'e gima chando miyono kobiro osiptal kama nitiere specialist mitimo ne pim gi picha midhi gogo kama rameno boyni either eni nitiere relationship kata nitiere connection mar ich nyuol gi remno or wach remni bende na wach mopogore apoga ma en tuo ithiedho thiedha yore mopogore gi wach nyuol mane mama no nyuol koro daher nyiso ni oter mama no osiptal kama nyalo specialist kama nitie picha minyalo goye mondo thiedhe mondo ng'e ni tabu no en tabu mane daktari aneno ka ote donjo mang'eny mokalo to kata kamano simu bende donjo mang'eny antiere kod Sharon e simu kaponono ni nyalo yena wakao Sharon olalna kata kamano daktari ayudo te moro kama wacho kata ni apenjo daktari ni ang'o manyalo kelo wuok mar remo kamuoch kayo ng'ama miyo koro nitiere gik moko ma joma mine nyaka ng'e ma onego ni ok timore ka ng'ama miyo nigi ich ma kineno dangers go to nyaka idhi osiptal one of them en ng'ama miyo ok onego ni remo wuok kata matin ka en gi ich kata kodhi nyuol ka en remo onego ni en iluongo ni show en iyudo ka gima chalo biro just a brownish discharge moro matin to kendo ka en remo mawuok remo machichi matakwar ming'e mato remo nyalo bet ni either e ijni nitiere placenta kama placenta dhi to biero kama biero dhi to makogo od nyuol kata nyodo oachilia koro ubleed e tok placenta ino retroplacental bleed koro ubleed e tok placenta makoro remo no ino kata king'yo picha ni kae ma ino kama placenta kama koro makre go ni kokibleed kanyo to ka remo dhi to wuok sero remo ka wuok kanyo koro mano gima tinego nyithindo ka remo no wuok ma mama no bleed ma placenta owe miyo kapok nyathi owuok kikoro oxygen gi nutrients gi chiemo koro chop ne nyathi kumano ng'ama itero e pala immediately ka remo wuok kapok mama no nyuol nyaka odhi e pala ma en gima onego bed ni timore namba ariyo en ka in gi ich kapok ichako remo kata kapok ichopo ndalogi pi ok onego bed ni wuok nikech pi no ka wuok nyiso niya ni od nyathi kama bubble ma nyathi obete cha jwalano osetuch obarre kendo koro pi wuok to kibiro koko idhi itero mama na hospital to infection germs nyalo donjo gi kanyo ma mi nyathi tuo ma chak dhi ma donjo placenta ma oyud tuo ni chorioamnionitis ma thiedho tek maki kotimore mako nyathi chako nyodo chako top to en kuro pigno nyaka dhi hospital ma mi antibiotics ati chuo sindan ma nyathi oboge tegno godo ati chako pango wach man nyuol ko wach remo iwach pigno ok bedi ng'ama miyo bedo ka en gi ich pi na ka odhi nyuol ka odhi chopo liba ero kamano wantiere kod Oluoch e line yena ka sim Oluoch halo penj laktar an Oluoch kan machiegni Oluoch oka penjo ne ya ndi nyime na odane no tekno kitu koti konyere ayo kime ina testi ok awinjo Oluoch maber ahinya apani network mar Oluoch ok ber kata matin daktari adwani
Erokamano ahinya. Ayudo ote mopogore opogore kata kamano mano ibro wachnwa ne wadhi nyime kacha kod complications manyalo bede kanye ma wachak godo mondo mi wadhi nyime ka wadhi ka watieko chenro. Yes. Koro kana wacho ni wach remo nyaka ng'i wachne. Wach pi gino nyaka ng'i wachne. Wach pressure ngama miyo nyaka pim pressure ne regularly. Kech pressure be kilo tabu. Mondo ng'e ka ni problems kari nyaka pim. Gi tuche moko kaka hepatitis gini be nyaka bedo gi pim. Ko ka mama osenyuol maber ka remo kuwuok mang'eny to odhi maber. Ka remo wuok mang'eny to nyaka mede remo ka en ng'ama nitie kata maybe oyiech seche monyuol oyudo tear nyaka twang'. Mako kitwago bende on time to nyalo kelo tabu. Infections. Yes. To ka ni biro emodong to biro bende nyaka gole. Yeah. Kuro mage some of the complications kata infections mamiyo nyalo bedo to kata seche moko bende ka ng'ama miyo nyuol to odhi dalalo kata gi stress mang'eny gi dhawo gi koko mang'eny to nyalo yudo gino ni postpartum depression. Daktari adwa ni nuo kanyo maber ne joma chuo maneno chenro ni. Yes. Joma chuo nyaka wang'is ni ng'ama miyo kosenyuol to ng'ama very delicate. Idembe. Yes. Kidhi kede gi koko mang'eny to nyalo yudo depression. Ma ring nego ma koro ukeno tim nade kora stress modhi ukete go otcha emokelo tabu. Nutrition be nyaka ngama miyo mi chiemo maber makelo chak marito dende be kisa nyuol nyaka idhodh nyathi dweche auchiel mokimi kata pi kata nyuka nyathi idhodho dweche auchiel mago nyaka wang'is gi sani maber ahinya. To ng'ama dichuo bende kong'isi ni mama kane odhi konyre to no twang'e bende desa no ritmo changi dweche weeks moko auchiel kama mo chang maber. Kijana ka joma mine moko ywak ni kaka no twang'e kod diot to wuon pargi ko podwa romo kode to poko chango maber. Koro nyaka iminga mamiyo bende time maber mondo chang maber. Thuolo maber ni thuolo marom nade. At bende nyaka upango dhi clinic bang' jumbe ariyo kosenyuol mondo dhi ketne family planning maber. Mondo kik bed ni mapod nyathi idhodho mapod dweche mama chapuko duogo ni jako mako ichoro kendo. Thuolo maber ni daktari, thuolo maber ma kaponono ni ng'ama miyo konyore to konego bed ni jaode dwani giriwre kode mapiyo piyo. Thuolo maber en thuolo maromo nade? 6 weeks jumbe auchiel oromo mondo mama cha ochang maber kapok giriwre gi jaduong' to bende miye time bende mondo odhi e clinic mondo ketne family planning maber nikech nyathi be nyaka we madong kata machopo higni moko ariyo eke luwo bang'e ok ni nyuol anyuola nyathi kata pok otieko dhoth to min mare nigi ich moro kendo. Erokamano ahinya daktari. Aneno ka pok watieko chenro to thuolo bende aneno korumo. Wach mogik minyalo weyo wagodo kotenore kod nyuol gi dhood nyodo. Odiechieng' ma kawuono chenro mar penj laktar en weche machalo nade? Gima dwa wacho ne jopiny ni e weche mag ich gi weche mag nyuol okono we ni joma mine ngima gi lal kata yudo ni gido masira be weche mag nyuol. Nikech nyuol en gima ber makelo ngima e piny kama ng'ato okomeni lose their life nikech okelo ngima. Koro atemo jiwo jopiny ni diure clinic ka ing'ama dichuo ter jaodi clinic iki wene odhi ma clinic kende imako bange nikech ich ok kata achiel ichido ji ariyo koro imako badi udhi e clinic maber ipuonjo uyudo puonj maber pi maber ka nitie tuo moro amora imiyo uyedhego uwuotho safari to maber chieng' nyuol bende wapango ni mondo odhi onyuol e osiptal kama onyalo yudo thieth gi joma osomo molony e weche mag nyuol kik onyuol anyuola e dala ma oyud tabu. Daktari, thothne iwachoga ni ok ber ka joma chuo donjo e labor ward kuma joma mine konyore. Seche ma ng'ama miyo nyuol gi dhood nyodo gi kaka ne wantiere twak ma kawuono, in kaka daktari inyalo recommend kata inyalo siro mondo mi joma chuo obed kanyo gine process ni gine kaka nyathi wuok kaka daktari kawo nyathi koso mano ok onego bed ni timo kata matin. Sani da chako campaign manyien mar yiene joma chuo odonje labor ward nikech kane entiere kane nyathino iloso en haki mar ng'ama dichuo mondo obed ka nyathino igolo nikech kineno that process mar nyuol oneno mana maber e picha kama it is a very very end process makineno kata as a husband kata wuon nyathi bomiyo jaodi luor makende nikech ineno ka mamano muoch kae mokeli nyathi e piny to gene wan joma chuo gidong dala to mama chodhi nyuol mama ni nyuol na walk in the park ni dhi ka ng'adi e chiro to gi ringo kata gi mogo to kise process kaka chal ibo miyo no luor ibo miyo ng'eri mondo mama mak ich manyuol nyathi ma jaodi kel nyathi en luor maisha mama no mi maber mako ai tidende adenda ni nyamama gi luor makende gi soup nyaka chiego changi gi soup mo chango maber. Daktari poro ni atudore kodi yudi kanyi namba ni mar simu ania ati hospital ma Kenyatta hospital Nairobi ka namba na mar simu en 070 24
715 438. An simba maka sasa yake wach bag konyo joma minego gima tiyo kae daktari wa mama nonwa namba osipe joma mine daktari wa mama nonwa namba kiye 074 715 438 kamano. Page laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kawuono ne wang'iyo nyuola gi dhood nyodo, daktari opimonwa maber mokalo. To wach manda her mondo mi anyisi ni demb ng'ama miyo no tok osenyuol, nikech joma mine mang'eny neko thoro mako gi kata gidonjo gibedo kod parruok mang'eny ma bende ngima ne nyalo kethore kapo nono ni in bende iroke tok osenyuol. Nyuol ok en gima yot, to joma chuo donjore labor ward. Nyaka kendo odiechieng' machielo, Andrew Otieno, oriti uru masani.